nyare dikolalo Nyalega sungo kod waya nyago tieno ngile Mos nae dolorosa mane mea siaya chon Ayuyo ere Millicent nyara sembo ni bethuon Magisewe mheshimiwa bende mano osiep nindi Awero mine ma wangwano loko ndege chaliga Nyalara fuyo kod ndege kendo kelo mwandu Jowes sakwa ne oyiero miyo moromo rito ji Tukoloso kendo gero wes sakwa donge mor Nyagombe konyo ji mathoth kendo ndiko gi tije Mildred Okech kod Aika bende ikonegi mos Adhiambo Rungiro to koko bende konegi mos Aguso siepa kod Ogwambi inyi ni moso Kasuku Raf kod Okoth ber wuon ong'ayo Omonda luso mano yuri thuon emimoso Yaka wuoro boko yath bende orito tije Mama wei talamo Yesu thuon ruodh oganda lweny Mondo omedi ndalo e piny ka inyis jogi kaka itelo Wuon Ble, Bernard Jakusa mosiepna, mosna Vanille, Nyatwech, Winje, e gi Ben Oyombuya. Yes, unakomanya koro mogize na sa odong dakika 12 mondo rom kanyo sa ngapi za rom sa 11 mar odhiambo e kinde manyisi ni sani koro inyalo yudo ka koro piny ber kikunyo airtime to mana kod Pepsi. Pepsi sani obiro ni yo makare ma ka koro kacha nyakoro mogi kapo nono ni itiyo kod Pepsi kacha en kod brands mopogore kacha ma bende kimadho kacha to iyudo ka weche ber. Nitiere brands machalo kad kacha kod Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kata energy drink mar Sting tibedo jaloch kanyo kanyo. Rang bopeke marabuor no ahinya to mar sot chupa mar glass ibiro yudo nembni kanyo manyalo miyi airtime, data bundles kata pesa ma ching kanyo kanyo. Ng'ato ang'ata jaloch kamadho Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up kata Sting mondo ing'e kaka itimo mondo ibed jaloch. Chik ite chenro mago mag Ramogi FM kiyudo ler makare. Kunyo airtime ne Pepsi opuodhi kod BCLBC namba 258 chike kod weche mantiere kacha nyaka luw. Aneno ka Helena Gwanda, Helena Gwanda Nyasubaland sindo mwalo nyisa ni Subanis onyipa pajecha kadeber. Hey, Helena Gwanda Helena Gwanda nyisa ni kadeber. Kanyo Uriana, osiepna. Eh. Mano wena bolo Luganda chuny piny. Eh, mano chuny luo. Chika. Ni awano nyango wuojo suba nyakwaro lako. Bena jak na thuma jawaya. We awe na bolo tinga. Poko nanwang'o mipimogo. Raila poko nanwang'o mipimogo. Eh. Ni awana malo wuodo gi ng'ani gi chuma makeno bathe. Agwambo wuo nyalego pidho lwete dumo kisungu. Mudavadi dumo kisungu. Ayako dumo kisungu. William Ruto dumo kisungu kendo lang'o. Dodoge Anyang' Nyong'o dumo kisungu bonade. Tenga. Yeah. Ita constituency. Eh, Ruto tino kanywa. Mana Lusenga. Yeah. Yawana malo wuodo gi ng'ani gi chuma makelo bathe. Agwambo wuo nyalego pidho lwete dumo kisungu. Mudavadi dumo kisungu. nono. Yawa gimako wuoro gi Raila nitiere kot. Ahero chope kot. Akim penjo kama kendo loyo penjo. Oganda ma jonyayo ni pile pile ularango. Oganda ma jo Kenya pile pile un ularango. Mudavadi ting'o bade. Ahero duoko tamore. William Ruto ting'o bade. Ahero duoko tamore. Karua ting'o bade. Ahero duoko tamore. Toti ting'o bade. Ahero duoko tamore. Uhuru Kenyatta ne ting'o bade. Ahero duoko tamore. Onagi dawach dwe. Jaluo napim dwe. Raila ting'o bade. Ahero duoko yudore. Agwambo wuo Nyalego ting'o bade. Ahero duoko yudore. Idwoko chalo kamae. Agwambo wuo Nyalego noting'o bade wacho niya. Yawa pesa nyochoro bugo loka magero barabara. Moko gero mashule. To moko konyo wajani. To moko gero sekondari. To ng'ani tiyo marach. Ni ng'ani tiyo marach. Luo aka kung'eyo ni joka binde gi le mawuor. To jogo yako ka e akiling'ling'. Tamore onge. To an kata lota rach nyakwar Ramogi. Tenga, tenga. Kisumu berumos, berumos. Upare ndalo manene mag jokenya nam machon. Nikech sani Amolo Uganda osegore matek mochoko chiemo mokelo ka koro dwa ni mondo wakonye mana miyo welo. Omiya miya chiemo welo chiemo kwanza go chieng' manyien. Kik waba wach ba dhokwa bokethore mondo podho. Soundcheck Records. Yawa ni ker mar ohand ogolo chike matiyo e Kenya. Ker mar ohand ogolo chike matiyo e Kenya. Ni ng'ani luongo Bawasiri, jolendo luongo Bawasiri. Ni ng'ani luongo wabunge od bura to somo katiba. Agwambo wuo Nyalego gome chike, ng'ama loko chike bende onge tinga wuo Nyalego romo telo. Amolo tinga, pok nanwang'o gipimogo. Rift Valley, Kenya wara yua, yua, yua. Rift Valley, pok nanwang'o gipimogo. Ei Nyanza, pok nanwang'o gipimogo. Ei Central, pok nanwang'o gipimogo. Amolo wuo Nyalego tinga. Chuma liet yie ikonyo piny chiebuna. Kibitu wuo jokamba ka weche tek tego lange. Yawa kibitu wuo jokamba ka weche tek tego lange. Kibitu wacho kamae, kibitu wacho niya. Joma pingo katiba tetete unuduoga chich. Joma oyie gi katiba tetete duoga cham. Chuo kanene luor, ma chuo ng'iyore. Raila leng'ore, Ahero duoko yudore. Agwambo wuo Nyalego tinga leng'ore. Ahero duoko yudore. Raila ne nyona chich, Kalonzo luwo bang'e, Balala luwo bang'e, Mudavadi luwo bang'e, Ayako luwo bang'e. Ahero duoko yudore. Onagi nawach luwe. Kibitu wuo jokamba nochung' e diere ting'o machungwa. Machungwa oting'o achich, banana oting'o acham. Kibitu tego lange. Kibibe kusebuna tego lange. Kibitu wacho niya. Pingo katiba tetete une jochungwa. To joma oyie gi katiba tetete unu banana. Raila chako kampen. Nyanza otieko te. Opinye sondonje. Kela donjo mita. Obiro limo Kajwang'. To tinga golo hotuba. Agwambo goyo ngero. Ngero wacho niya. Ng'o mane wuore mopidho na sega muko. Ng'o mane oginge mopidho na sega muko. Ng'o mapidho jokanyana oko nochanda kata matin. Moro tinga pok nanwang'o mipimogo. Oh, wana Kenya. joluo joma dongo dongo machalo ka Profesa Anyang' Nyong'o kaachiel gi Balala osewakashi hao, ose ODM hawatetemeki, wako imara, yani kama simba. Tebu. Munataka nani? Munataka nani? Warembo, munataka nani? Tena warembo, munataka nani? Vijana, munapenda nani? Amolo, munataka kuwa nini? Amolo, tinga wenyalego, wadinono, wadinono, ni wangi wadinono, yorabolo urorogo, ni wangi wadinono, yorabolo urorogo, wakbarabi omoti mope, amolo wodoga, wakbarabi omoti mope, amolo wodoga, tinga wenyalege moro motel, watelo wodoga, telo dongoro moto, tinga bie odubura. Wangini wadinono, wadinono, joka bindeni urodogo, wadinono, kabolo urodogo, wadinono. Unapenda nini? Wanafunzi wanapenda chungwa, Busia wanapenda chungwa, Kakamega wanapenda chungwa, Kisumu City, Nyanza tunapenda chungwa, Mombasa wanapenda chungwa, maji yake ni matamu, maji yake ni matamu, masao tunaona, mashule wamejenga, masekondari tena wamejenga, wana ODM wanataka kweli maendeleo, maendeleo ndiyo maisha. Wabiro, balala usitetemeke, Ruto usitetemeke, Mudavadi usitetemeke, Kenya gudi usitetemeke, Kisumu Nyagudi Ken usitetemeke, Kisumu shi wadilulu, wadilulu, kateka taumakie, tukateka taunyejilu, mara wakaote, Rift wakaote, Rift Valley wayarote, Kericho wakaote, wanani ni wetu, wana ODM wote, hawana ubaguzi wala ukabila. Oh, kama ni wetu, oh, kama ni wetu, Waluya ndugu zangu wote, msiache Mudavadi. Viusasa kelo tuke mabeyo mag dramas ma pacho ka, tuke malombo ji, blockbusters, telenovela e dhok ma in iwuon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi Jipange na Viusasa. Wan kod 50k miloyo juma ka juma, nus milion miloyo dwe ka dwe kod grand prize mar 2 million miloyo. Donjo Viusasa ni ti kod paybill number 724177. Ket namba mari mar simu kaka account number kaeto ket siling 50 mondo ichak neno tuke kod yudo points 60 mondo oketi thuolo maber mar bedo jaloch. Kaka imedo donjo e Viusasa e ka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Opuodhwa kod BCLB license number 0000276. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo go gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Wakonyo koro mogi oseromo kanyo sa 11 mar odhiambo e seche machalo kamagi endi weche manyien biro ni kaendi e yo machuok. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua kod mane en gavana ma Kitui Charity Ngilu ne olimo Kang'o Kajaramogi e sub county ma Bondo mar ne chiwo luor mogik ne mane en Prime Minister ma pacho kae Mosendo Raila Odinga. Ka giloso e kinde limbe ma kamano, jotelo ariyogo kwayo riwruok e pacho kae kod chenro mar medo kedo ne ratich oganda kaka Mosendo Raila ne otimo. A warrior for social justice, a man with whom we fought in the trenches, fighting for a better Kenya, a man who dedicated his life for a better Kenya. But here again also lies a great spirit that unites. I am therefore asking, may his passing on be a unifying factor for the nation. Let us unite for one cause, the cause he lived for, fighting for a better Kenya. The work that he lived for is not complete. I want to promise, as a comrade in the struggle, we will not let you down. Aluta continua. Mane en gavana ma Kitui Charity Ngilu nosiro weche mag Martha Karua ka bende okwayo jotelo ma pacho kae mondo mi one ni otiyo ne jo Kenya e yo makare. He mentored a lot of us and he helped us to know in leadership it's about serving, and serving courageously and serving selflessly, and knowing that it's about the nation that comes first. Because of the things that he believed in, that we needed to have a better Kenya than the Kenya we are having today. I want to pray that all of us who have been left, we do not drop the guard. We continue to live what he wanted us to do of ensuring justice, fairness, and equity in our country. Mama Aida Odinga ma bende en min od mosendo Raila Odinga ne ogoyo erokamano ne jotelogo kuom ne timo limo limbe Kang'o ka Jaramogi mar ne chiwo luor mogik ne mosendo Raila Amolo Odinga. When I saw you, my face brightened because I've seen some of my dear friends with whom we have walked a long journey. These are some giants in the political movement in this country. Many of you may not know, but with them we've walked a long way. You worked very hard, and when we see you here, we see the giants of women's movement and the giants of second liberation in this country. I'm so happy to see you. Thank you very much. They say the king is gone, but you say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Thank you so much. Duoko mar penj mar KJSEA ma bende ne orumo odiochieng' ma kawuono igeno ni ibiro land ayanga tarik 11 mar dwe mar 12 higani koloso tok yawo containers mag penj e sub county ma Westlands e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore e migawo mar somo Ngire Julius Bitok olero ni chenro mar nono penjno biro chakore mapiyo piyo ka penjno oserumo. I want to tell the country that most of the KJSEA exam will be marked electronically, and marking will begin immediately as soon as tomorrow, and we expect it to be done expeditiously, and within another 40 days at most we should have be able, we should be able to release that result, so that we have the better part of the second half of December to be a time when we are doing the placement. Watude koromo kanyo sa 12 ne weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Be imanyo tangi mar kano pi madak ndalo buora? Yier Ken Tank. Magi tangi mar kano pi namba 1 e Kenya mangima kuom mohingo higni 35 sani. Olos kod atamalo 100 mag materials mane pok otiyo kamoro amora ka itiyo gi lony manyasani. Ken Tanks olos gi dak higni 30 kata mang'eny ne mano. Ken Tank yude kochakre size mar lita 100 nyaka 24,000 liters. Ober gi dalani, puothi, ohala kata mana kuonde gedo. To maber moloyo, Ken Tanks yudre e dukni madongo ma pacho ka. Ne mathoth, you are told e namba mar 0722 206 378. Yes, 0722 206 378. Ken Tank, durability you trust. Apaka ka apaka medho nam ni kod sigana mowuokie thumbewa mor kod ilo. Ma ok en aena nyasi, en mor. Ok watim nyasi, wadhialo kitwa kod timbewa gi thum kod math. Kinde mar wuok oko kendo nyisruok ochopo. Bi kod jogi, kel tekoni mondo kanyakla wandik sigana machielo ei Oktoberfest kowuok e nam Lolwe nyaka piny mangima. Ikri nyasi mar tipo e nam Lolwe. Make a date and don't miss. Tarik 8 dwe mar 11 higani kar romo en mana Atela Beach Resort Kisumu. Bi mondo wanyis jo Kenya kaka wadhialo nyasi. Tusker Oktoberfest 2025 en mar jo Kenya. Madho kong'o sasa ok wer ngimani, omiyo meth ka itang'. Roda nitie ng'ato penja ka iluongo ni Philip Jumbe. Aha. Owuoyo kuom jal manodere cha. Eh. Owacho ni to lepe mo lepe no nowe kanye. Lepe. Yeah. Nitie ne nyisi nikech ne en kacha lepe nowe kanye. Yeah. Philip Jumbe gombo ng'e kama lewni nitie. Philip odhi adhiya mos. Wan gi liel. Wan gi liel. Wan gi liel oro dere kamaro. Eh. Koro kama nowe lepe kata kama notime ang'o kata ka mano waweyo. Nikech wan gi geno ni othur gi lewni. Eh. To kochopo Ok onyal wuotho du. Ok onyal wuotho. Eh. Nikech no ang'e ni noidho mtoka gi tonde no. Eh. To kocho lepe gi pano lonyore kiparo in kiparo apara ipano lonyore gi kar ka. Mano e dhoot kanyo kuma oneno odere. Ma lewni no. To dang' ilony gi kucho ni ibiro deri kae. Gi ok ilony mana kama intie ni. Wan gi liel we nyiero ya, wan gi liel. Wan gi liel. Nyasaye moke chunye kama okwe. Nyakoro mogi kipok iwinjo to winjo odiechieng' ma kawuono ni seche machalo kamagi endi inyalo kunyo airtime kod Pepsi. Pepsi nyakoro mogi obiro ni kacho makare kendo e seche machalo kamagi endi anyisi ni kimadho energy drink mar Sting kata imadho kacha Mirinda kata 7 Up kata Mountain Dew to iyudo ka koro weche bedo ni maber sana sana, weche bedo ni matamu sana sana, nimar inyalo bedo jaloch. Ng'i e bwo peke kanyo ibiro yudo ka nembni moko nitiere kacha, nembgi ok iseyudo kacha takoni ibiro yudo ka koro weche dhi maber sana sana sana. Nembgi nyalo mi airtime kata data bundles kata pesa maching kanyo kanyos. Ng'ata ng'ata jaloch kimadho Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up kata Sting mondo ing'e kaka itimo mondo ibed jaloch kite chenro mag Ramogi FM ka iyudo ler makare. Konywa airtime na Pepsi kendo opuodhwa kacha kod license namba 258 chike kod weche mantie nyaka luw. En saa 11:09 kachas kaneno ka nitiere kaendi 5 Ombogo wacho ni penj na James Rabala ni mano doko tim. Philip Jumbe pod dwaro lewni. Philip Jumbe in lewni gidware idware lewni yang'o? Ati wach lewni gi chanda sana. Koso we penj Ali Abich. Penja ni Ali Abich. Ali Abich nyaka bed ni no nyis kama lewni nitie. Ali Abich konywa nikech Philip Jumbe dwa ng'e kama lewni gi nitie. Ok ang'e gimomiyo. Otek manade ne nyakora mogi wasudo kacha e thuolo machalo kama ok en saa 11 kalo dakika 9 wachopa ne Yosubaland kocha. Jamba kanya kwara punda jambita yosido ng'at mosomo ahinya. Rebeka Nyamaro jaodi osiendo mwaga osiepo dundo gombi jawasuna. Ng'ama riek inyuolo godo ajento kwendo nyakwara punda gouma. David Onyango bende jambita wuoth go gweno ng'ama lich miwuoro. Olago gi Charles osiepni wakinde madongo gin achiel gombi jawasuna. Wakinde madongo ei Kisumo machalo golago be joma lich miwuoro. Konya. Achop kembita mondo ane omwaga JT. Iluongo ni MJ Musa Juma. Limpopo International. International. Ulago gi Charles osiepni wakinde madongo gin achiel gombi jawasuna. Wakinde madongo ei Kisumo machalo golago be joma lich miwuoro. Olago gi Charles osiepni Wakinde madongo gin achiel kombija wasuna Wakinde madongo ei Kisumo Machalo golago becho malich miwuoro Ruoth konya chopie pita mondo amosi omwaga JB osiepna Ruoth konya chopie pita mondo amosi omwaga JB osiepna Ae joluo ayawa joma jonyiego jotabu maskinde miwuoro Ae joluo ayawa joma jonyiego jotabu maskinde miwuoro Tools of trade Jose Kongolo Jamititi. Ai. Awuoro, awuoro Jose Kongolo. Tool of trade. E kaka en, piny chalo kamano Jose. Edu. JB omwago osiepa lit ndi kawero jomosomo lilo osiepa go bija eh baba JB omwago osiepa lit ndi kawero jomosomo lilo osiepa dudo go bija eh baba Ochambaka JB omwaga eh baba Kita kitelo osiep nogweno eh baba Wat kouma ng'at moro motelo eh baba Ng'ama ratego chok moneno mbele eh onyiewo osiepna JB omwago osiepa lit ndi kawero jomosomo lilo osiepa dudo go bija eh baba Ochambaka JB omwaga eh mama Ng'at mohero telo moingo duto Hey. Jaotienyo dhako moingo sunga eh Mama. Makohero to ng'eyo moingo duto Kisumu Weekend ichopie mielo Limpopo Kadasi. Oh baba eh baba yeah yeah Oh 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 JB omwago osiepa lit ndi kawero jomosomo lilo osiepa dudo go bija